Manyiso ni koro wan koro wiwa onego wakoni koso watim nang'o? Nikech mano en nonro ma bende koro yango nikech ka koro iwacho ni kwan atamalo 46 mago mag yedhe ma bende watiyo godo e puothe osebedo banned mana e pinje mago mag Europe iwacho ni EU kono. Yes. To nang'o miyo ni wan koro watiyo kodgi? Nikech ka nang'iyo kata mana chiemo ma bende Root to Food noyango mago ma bende yedhe ma bende osebed kikuoye iwacho ni bando oduma ing'e ni en staple food ma pacho ka odiochieng' kodiochieng' oganda ma pacho ka endi chamo oduma kopogore gi mano wantiere gi tomato mano nyanya wantiere gi rabuon kanyakla kod kahawa profesa ineno ka wach ma kama nikech oganda ma pacho kaendi bende kata mana kidhi e osiptal nitiere kata mana tuoche moko ma bende iyango okia kata mana ni okel gang'o dibed ni en kaluwore kod kwiri ma bende nie chiemo Weche tuo gin weche matek kendo en wach ma nyaka waterre mos kwapime mamos nikech tuoche mako ji kaluwore gi kata kawuok kuonde mopogore opogore. Chutho chutho inwang'o ni Kenya kae to gima onego wachak maduong' kabisa en kaka koro wachiemo. Inwang'o ka koro bando sama koro bando onge e Kenya ka, ji ywak malich ka gima chiemo onge. To nitie rabuon, nitie mariwa ma wan ja Alego kocha waluongo ni muogo. To nitie kal, nitie bel. Gigi te gin gik monego bed ni koro jopur inyiso gi gima iluongo ni diversification of sources of food. Wan wasiko mana ni bando. Ma ka bando onge to waywak maratari to sechego omuogo nitie. To nitie inwang'o ka bel bende nitie. Gima duong' en ni wasebet ka koro extension officer mane ineno awacho kae, nitie yore ma pod wanyalo tiyogo ma nyasani kata moko bende waluongo ni conventional ma pod bende nyalo konyo. Inwang'o ni kaka koro sani ero piny ero iwinjo ka koro iwacho ni El Nino biro. Koro ka El Nino biro to wan kaka koro jo Kenya wasepangore nade gi kodhno endo? Waseikore nade ni nikech El Nino kiwinjo ni El Nino mano nyise ni pi nitie. Onego bed ni wasebet kaka sirkal oseng'iyo ni yawa pi ma koro biro ni dams waseloso marom nade mondo pi ni obi obed available ma seche moko wanyalo kuoyo pi irrigation ma koro cham kata ka drought biro mbele tinwang'o ka pod waber. But koro wan irrigation biro sani be pok wang'iyo gima duong' kae monego bed ni wang'iyo kaka oganda en ni data miwuok meteorological center, department kae watiyo go nade nikech koro ero gisewacho ni El Nino to wan to koro waling' warito pidho oduma. Oduma midwa pidho ni El Nino nyiso ni koth biro biro mang'eny. Pi bo Ka ni- ywero. pi bo ywero. Ka koro nitie kodhi machielo mwanyalo luongo ni flood tolerant ma bende ineno ka nitie gi yore manyasani gi i strengthen gi. Tineno ka kara koro oduma ni ma nober, nober bel kose nober. How do we use the data ma koro wanwang'o from meteorological? Ok watigo kamano. Number 2, sama koro itime kamae ni wach mar El Nino onego bed ni koro japur nosepangore ni ka koth biro mang'eny, ere kaka adwa keto trenches ma kata ka koth biro, ofula cha biro to wuok outside my land. Manyiso ni puotha ni eko biro to ok odonj e iye mondo oywere. Mano en gima kwa tim. Mano tij extension officer. Japur kia mano. En ong'eyo ni El Nino biro en opidho bando ne cha. Alafu bando cha bende koro onego bed ni ing'iyo ni to apidhe chon mondo bed ni sama El Nino ni biro to nwang'o ka koro stem kore cha koro tegno ma kata pi ok nyal ywer. Mago gin strategies monego bed ni wang'iyo. To en koro ka El Nino biro, oduma maber, bando maber kose wapidh muogo. Nikech en to en stronger mohingo. Nikech mariwa kaachiel gi bando miyowa carbohydrates. Gi Ma cha- kaka jalony ineno Yes. ka rem ni kanye. Koro rem mantie kae en ni japur extension officers gi sirikal onego bed ni department mag agriculture noseng'iyo monyiso ji kuonde ka kuonde nikech El Nino ni endi inwang'o ka obiro to seche moko inyalo nwang'o kong'eny e side ma western mohingo kata na Ukambani. Koro walok kaka ipuro wapidho kaka wayiero kodhi bende chendo. Inwang'o ka ng'at modak Ukambani kae ma en aena drought ming'eyo malich otuo goduma. To kanyo njahe ma kara ber kanyo. Ka mondo opidh oganda ma koro obi ous ni ja western mane opidho oduma mondo koro bed ni nitie barter trade kata nitie economic market exchange and dynamics mabe wawacho kaende. Otamo ji. Pod nitie yore mang'eny. Kendo gik mineno mwatimo kaka koro wan joma olony ma nyasani miluongo ni biotechnology gi kod GMO mineno mwaloso gi. Tiende ga en ga ni for instance kaka koro kudni mineno migoni ga pesticide ni. Kudni ni iluonge ni gi dhok ng'ele iluonge ni bi, iluonge ni stem borer. Stem borer no ohero oduma maratari. Koro ka nitie to wabe wang'eyo ni nitie bacteria moro ma bende golo golo kwiri ma bende nego mana nini no stem borer no kende. Koro gima jo biotechnology gi wan watimoga, wakawo gene mane nitie e bacteria cha to wakete e bando. Manyiso ni ema konyo gimiwinjo CD ne wacho chande ni sami spray to ing'e ni inego anega kata na mana kata nolwenda mane wuotho awuotha en no otimo mana nature walk. En noonge kata nokodwa chamo kata mana odumbi nendi. E to bende osekire osechame osenege kanyo. Emomiyo seche moko iwinjo ni iwinjo joluo wacho ni oyundi ilunyo kar tinne. Seche moko iwinjo ka koro wawalo kendo wawuoyo matek seche moko kata wach GMO gi. Ji ok understand e maber to GMO mane maber, ji osiko mana ni GMO general. To GMO ni miwinjo miwache general ni, iwache general to ok gipenjo ni GMO mane ka hasa. Kaka koro sani, kaketo ni GMO mar Kenya ka for example, mar herbicide tolerance, ka in mana ja quarter acre. Mano en GMO ober sawa, but e Kenya ka to ok en relevant nikech puothe watin. Lakini ka miyi GMO ma chal ka gima inyuolo nyathi to chanje, koro oduma achanje makete gene kacha ma koro sama mana ng'ama ochame kende mana pest mochame kende manyiso ni pest te ma ok cham oduma they are just safe. Ma un mang'e timo nonro Mage watimo nonro Kenyatta University ka e kinde mang'eny. Emomiyo wadwaro ni jok makoro ma wigi ler kaka ECD ni endi gi jok machielo gibie lab wa mwantie nikech wabe wan nyithi Kenya ka. Ber ok bernwa ni ji kech kayo to nitie yo machielo mwanyalo konyogo. Emomiyo kata sama iwinjo GMO ni iwinjo ga seche moko ji wacho ka giwacho GMO giwacho GMO mawuok oko gi ok wadwa gi whatever. Lakini to mwaloso kae kaka omuogo for instance nitie kech moro mantie ga omuogo kanyo miluongo ni cyanide. Gino e cyanide no to omuogo gole nikech omuogo ok dwar mondo ochame. Nikech ineno gik mwachamo gi ok ging'eyo ni wachamo gi ga. Ka ging'eyo ni wachamo gi ginyalo lokore ma maratari nikech gin gi DNA iye kanyo manyalo golo any product. Nikech ang'e ni nitiere omuogo ma bende ka dhano chamo.